Nakora mogiwa sodo gi weche manyien nwawere gi mowuok e gwenge mag Suba North. Wayudo ni jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki onyiso mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne owek buogi gi wach mar ni jatend piny William Ruto biro bedo e telo kuom thuolo mar higni 5 kende. Kindiki manenore kama osebedo kaluwo twak mag Gachagua osebedo kagolo owacho ni ok obi kwedo sirikal kaka jomoko osebedo kanyise. Jatend migawo mar lowo kod chenro mag boma Alice Wahome okone Gachagua mondo ondik lipot kod duol mar EACC manono mibadhi kaponi en kod adier gi weche manyocha ne owacho ni mibadhi ogoyo tach e sirikal. There was somebody in this office. Today he's not here. Now he's giving us ultimatum from funerals. How he will make William Ruto a one-term president. As if that is an achievement. Situtishe ati rais a one-term president. And pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one-term president. That is your objective. Hiyo tu. Wale wengine wananiambia sijui pinga rais kama fulani. I think they are addressing the wrong person. Yeah. Maybe they are talking to somebody else. Sio mimi. Wale wanataka kuoppose rais watoke nje, wajoin Kalonzo, Wajakoya na hiyo timu nyingine waanze kuoppose wakiwa huko nje. There is no problem. But you cannot be a deputy president and sabotaging the same government, or a minister flying a flag and then you are sabotaging the same administration. Not possible. He has forgotten that he was part of the team. He has forgotten that he has launched some of these projects himself, alone or jointly with His Excellency the President. And he was our champion. Were his eyes closed that time? Ero komara nyakore mogi kuom ketera mogi TV ka yuyo marwa mokwongo e weche manyien mago imore tinende hangisi ni twak marwa mar buch jopiny biro mana bang' thuolo machuok kende.